Rapim makende ni in kaka ja Kenya tigogo machiemo ni to wadhi kanye kaluwore koda masira mang'eny mag ndara gi mosebedo mang'eny mokalo. Ken, nitie ng'ato oorona message kae ni kuonde moko ndara bende rach. Nitie kidhi Awendo nitiere olalo moro mowe nolos ndara to gik mwaluongo ni bridge guards kata bridge rails ka ok oketi kapok idonjo e town ma Awendo. Osebedo kanyo to wan gi Kenha. Kidhi kia Kisumu kikalo Kisian, kidhi daraja mbili, mana bathi korka cham, nitiere olalo moro mokalo kanyo mar aora magidore tie godego, kanyo onge bridge rail, to kanyo rach kabisa. Gini neno ka gima en mbaka ma koro nyaka wago agoya ka wang'iyo thuoke mopogore opogore nikech jowuoth moko bende osebedo ka dhiro driver ni nyon mo walewo. Samoro gilawo Mago bende ndege. isewinjo? Gilawo ndege. Ilawo ndege. Koro apani waluoro aluora gimoro ka ni ritruok ok en mana konchiel. Nikech king'iyo masira, mana ka Fred wacho ni masira kindaki cha, en ok inyal wacho ni koro gore ka jamoko kawuono koro ka jadhier ok onyal gore kiny, kata ogore ka jadhier kawuono kiny ka jamoko gore kiny. En ng'e ni onyalo timore kamoro amora. Kiwe kata masira mar ndara kata gi masira machalo mag ndege, gik ma kamago. Nyaparo kata kama ne jatend migawo mar arita kinde mokalo en otho e masira mar ndege kod jalupne ka jagoro mar migawo. Mago joma ne otelo ne arita ma ing'e ni kapo ni gifuolo to ing'e ni arita mari ni kare. Koro ng'isi ni gini ok oyiero. Inyalo paro ni senator ma county ma Busia Okiya Omtata nyicha ne oyudo masira moro mar apaya e gwenge mag Ojola kucho. To mano nyisi ni onge ng'ato ang'ata ma gini weyo oko. Koro en ting' mar ng'ato ka ng'ato. Nikech ka atemo ng'iyo ripode mwasebedo kwaringo go ka, ing'iyo ni nitie kuonde ma nyamburko goye japiny, tuome japiny ma japiny tho. Nitie kuonde ma nyamburko tuome apiko ma wuon apiko tho kata hinyre kata ng'ama oting'o bende hinyre kata wit ngimane. Nitie kuonde ma ng'ato ba aba yo ka en owuon oriembo mochwe otho en owuon ka en dereva kata oneg kata masira ma kamano oneg joma oting'o ei nyamburko. Koro en ting' mar ji duto. Nitie gima chielo mane Fred owacho ka ewi wach mar joma dibed ni samoro bilo gik moko makech ma bende nyalo bedo ni tayogi e yo moro ma samoro ok odhi kare ma gichwe gine ka koro gineno ndara ma miri miri kata gineno ariyo ariyo. To mano anyalo tudo gi wach mar dang'ni mag paro be. E seche mwawacho ni chak iduoko ji e tiegruok mondo obed kod oboke kendo manyiso ni koro osetieggi e yo makare. Nikech tiegruok to siko kata bed na ni iseyudo lesen manyisi ni koro in jariembo. Nitie medruok gi medo sumo rieko ma ka gi kacha ewi kaka inyalo bedo jariembo makare. To be sirikal oketo yore minyalo pim godo paro kata obuongo kata ng'eyo ni dhano pachgi ringo nade kapod ok omiyi lesen. Kata kapod opuodhi mondo imed dhi nyime kod riembo. Nikech samoro ng'ato nitie ka wiye nose oseweyo piny to pod ong'e mana ni ng'ane oseriembo bas cha kuom higni malomo 30 ng'ane ber kabisa. Nikech paro be duogo olga. Koro dang'ni mag paro be nitie. Samoro ng'ato dibed ni oriembo jowuoth to samoro nochiewo e ode ka nitiere midhiero moro mapek momake. To samoro kata ka en dereba mariembo bas to wuon bas no ok openje ni tichiewo nade koru kono. Biwinjo kaka wuon itegno inyalo dhi e ndara. Koso en odwa mana ni ng'ani kosechopo achopa ni e to kosemiye ofungu to okawo jowuoth odhigo. Samoro ng'ani kaka dowache ni samoro gimoro nodiya kocha cha nachwanyora kata gi min oda kata gi wuon parwa kata ne wach ma kama kama obedo gi jiranda moro ok awinj ka pacha otegno ahinya mar donjo e ndara. Koro magi gin gik ma dibed ni samoro miyo ji donjo e ndara ka wigi ok tamam. Koro onego bed ni sirikal bende bedo kod chenro. To kata kiwe ni sirikal, nikech sirikal to ok nyal bedo kamoro amora, kata iwacho ni bade boyo. To bat kata boyo to ing'e ni kofwadhore odhi mbele to chien pod oonge nyaka ang' ochak ofwadhre odog chien. Nyaka ng'ato ka ng'ato kaw ting'. Kiwinjo kok itegno sechego, tikawo okang' tiweyo donjo e gari kata iweyo donjo e staring. Anyalo paro an kaka asebedo kadhiga pacho, apa nanyisouga. Anyalo wuok Nairobi ka, tariembo, tachopo kata kamoro tawinjo ka gima ok aber ruok. Tikawo Kata yweyo. kawinje gi mabor, To abiro kawo yueyo manindi. E, manyicha wadhi dala mokalo e kinde mane wadhi e chenro mag liel ka. Ne wawuok e tim marabora. Kwachopo gwenge mag Nakuru kucho to awinjo ka awinjo ka pacha nyisa ni anyalo biro ol gi mbele. To samoro anyalo dhi ol e bungu ma kuma dichung'e onge. Kodonjo mana e kar logo mauta moro kanyo, to gari ema teno, to adonjo mana e nindo. Amodho nindo kuom maromo saa achiel mangima. Ma kabuok cha kapenjo yawuoyi ni un kanye? Ah, wan wasekalo Moroni. Awacho ni onge wach waraduru pacho. Ne warado pacho. To samoro dine awe kawo okang' ma kamano to dine ok warado pacho no ka koro anenogi. Ineno pogruok ma kamano. Koro ting' en mar ng'ato ka ng'ato. Ka in dereba nyaka ing'e maber ni sama idonjo e steering, tidonjo e steering king'e ni in iwuon iting'o ngimani kiwe kata ngima joma iting'o. Koro nyaka ikwong ing'e ni to in to idhi chopo nade? Be idhi chopo? Machielo be, ting' kendo nitiere kuom jogo ma bende tiyo gi ndara e yore mamoko. Nitie nyaka jowuoth. Ken, kapok igine kanyo.